Round of applause for Simi! Especially if you are a Luo pastor. Pero kamano ruoth. Nitie kaka chunyi duogo yweyo bedo. Go. Ya manya kamore toe. Yani nyaka pi wang' yoluori. Orlando mamule tamaka. Ana malu nyamidani. Letende. Tupige makofi tafadhali. Tupige makofi tafadhali. Wow, I still feel smart anyway. With or without the coat. Don't put on smart. Put on smart. So, berunango. Huh? Put on. Anyiri ko sa wacho chuo, you can say anything. So, right about now, ladies and gentlemen, ma en ONAGI Show. ONAGI Show wawacho ni ONAGI Show watimangoa wamor kanyakla. Twende pamoja. ONAGI Show wamor kanyakla. Among stars, one tier record. The worst Luo speaker we have currently, and I want to introduce him. Ladies and gentlemen, are you all ready? Are you all ready? Ladies and gentlemen, put your hands together. Give a round of applause for Paul Wakimani Ogutu. The worst Luo we have in tonight. Is the worst. Ladies and gentlemen, how are you? Muko salama? Yeah, manze. I'm so happy to be here, and at least I've come to support my friend Simi Kenya. Please, a round of applause for Simi Kenya one more time. Yeah. So, I don't know what to say first, but the most underrated disability in this country is a stammerer. That's my feeling. Especially if you are a Luo pastor. You know, there was a time I was going with my pastor to Siaya to preach. And the moment Ochakachani Ngoni Sini Ogayo Amoi. I felt karibu tutandikwe. By the way, karibu tutandikwe. We have to go and say, by the way, poleni sana ndio tunasema lazima injili iende wapi? Mbele. I had a Luo friend of mine. His name is Jude. He is my stammering friend. He is my friend, not any other stammerer. He is my friend. So that when mawakili wasijaribu kuwa ambitious na maisha yangu, so is my career. So, Jude is not like any other stammerer. You know, stammerers naturally they are the last people To talk in every conversation. Mkiwa hivi kwa group, yeye ndiye ataongea wa mwisho. But huyu Jude ni different. Jude ndiye anaongeanga kila wakati. Unatembea na Jude. Jude ako opa. And you know those stammerers wenye mpaka na whistle. Opa. nikamuuliza gani akaniambia life is different, eh? I feel it's the most underrated disability. You know, I was born in Siaya County. What I do is vitu. Nilikuwa nimefurahi tu kuvaa hii kitu by the way. Nilikuwa nafikiri kadubwa. So there's one thing called role play. How many know role play? If you know role play, clap once. But don't care role play. Role play is when you as a man, you have a woman, you married that woman for over 10 years. And on the 9th year, you know how sex goes. Mnajuanga penye naanzia mpaka penye naishia. Si ndio? Wengine wako 3 years, so you know.
So role playing ni ati you just spice up your sex life. You spice up your sex life. Maybe you can decide that one day you come as characters. Mmoja mzee anakuja kama mwalimu, wewe unakuja kama student, anakuambia lie down. Lie down, I want to punish you. Anakutoa nyaunyo ana and you end up getting pregnant. So I was born in the village in Siaya, but I grew nilisomea Kakamega primary. I went to Kakamega secondary. Kakamega school, it's a national school. So once from Kakamega school I came to Teacher University. Si mnajua hiyo story. So kuingia Teacher University nikapata mtoto international. Mtoto international we dated for over 2 years. Tunajua penye tunaanzianga mpaka penye tunamalizianga. So one day she comes and tells me, baby, why don't we try and spice up our relationship? Kamuliza, what do you mean? Akaniambia, why don't we have characters? We just spice it up and then ensure that we do what? We have sex. I tell her, baby, I was not born like that. I don't know what you're talking about. Akaniambia, no, baby, don't worry. What you do is that I'll just go outside. I'll go outside and then I come as a patient and then you are Dr. Shem. Yeah. So she goes outside, akaingia kama daktari, kama patient. Call me, hi doctor. Nikamwambia, endo kanilete stool sample. That's comedy, ladies and gentlemen. I thank you so much. My name is Ogutu Wakimani. Asanteni sana. Ero kama no urudoge. All right, ladies and gentlemen, I'm about to introduce the best comedian right now in Luoland. He's none other than Onyulo. Eru kamana DJ amoso chokruok no kwe okodwa wacho mang'eny ahinya higa oserumo chopo Disemba. Nitie tabia moko monego bed ni koro sani onego rum. Sana joma chuo miriambo moro nitie minyalo wuondego. Ing'e maber ni onge mtoka tiwuondo nyathi ng'ato ni kana idwa drop gang'oya. Tabia moro tindo biro ni yawuoyi tingo nyaka kifungu mag friji. Oko ber. Inyalo nyier kamano to ok en gima ber. Weye yauru ni higa oserumo but kanyo wachek uru kaka joma chuo. Nyithindo manyiri utubeyo di pamne nyithindo manyiri hao. To gima duoga wuoro gi nyithindo manyiri ni Nyasaye noduogo chweyo joma nyiri gi teko mang'eny sana. Yawa ni nyako nyalo wuondi nyaka ng'ama osenyuol wuondi ni ikona chal gi ng'ama osenyuol. Moduogo convince mi dugi yeye magedogi kiduogi chukore gi chir kama king'e kama tadiero ko chal ng'ama osenyuol. Nyako dhi wuondi mi dhi ninde ode. Yawa mano to mistake mokwongo ma kik itim. Wapim ni gimoro notimre nosiepna moro kan. Koro giyudo thuolo kaka samoro ji orade nyasi machalo kama. Tiyudo wendo tiwacho ni kech ineno ka gima odi bor ahinya koro ineno ka kor timatin mitimo piyo gi mondo idhi kama idhiye. To dier otieno mera ing'e ni sama nyako invite tibedo thuolo kata kaka ilonyori style milonyori go vesti niwe kocha soksi ni kocha ni e jikon kia andaweji to kobe ogluong ni andawe ilo ni hiyo kitu ngeni nitie tiela par gariyo maga koro un gi wendo kacha to ingise ni beb so to hiyo kitu to embe winjo nikech ong'e hiyo kitu no to kogolo gi metoko logi tende sawa toko logi tiende mano kidwa ng'e ni nyako no eri kidwa ng'eyo met piny odhi oruni mbaka tapoda kelo nu piny kodhi oruni ka piny oruni gi wendo tiwinjo ka wendo openji ni bebu umeona suruali yangu piyo makata kinyalo dhi madho soda maduong' idhi ji treat
ni tiyo. Itiyo tich matek ma wendo wiyo wili kama sirwache nitie. Ama ni tiyo. To kiyudo ka piny oruto wendo no oserwakore no dwa dhi ni pefe. Mano dogi drawing board nyathiwa kata ka idhi adhi chamo mkombero wik achiel. Bede feeding program cham mkombero. Gimomiyo atamo mondo mi gik joma chuo kik ininde od nyako. Wada samoro nyako to convince mo wuodi ni kwani unaniona aje? Ngeni nyiri be kodonjo Kiswahili to dogi winjo kibuok matin. Iwacho ne onge tiende ta dondo rage nyathi ma nyako ni. Samoro tu dondo ridi e town. Piny bedi rutieno. Koro ka nyako dhi wuondi convince ni mondo mi dhi ninde ode nyathiwa. Samoro koro keneno mine ni to koro kidonjo odni. Imongo to wuon odni ne gin Eldoret camp. Gin jolweny. To komanda bende wacho ni makoro leave yudore ni ok agonjo group A mondo dhiyo. Tigonyo jo group re ing'eni ni lonyori gi thuolo ka kendo ni lonyori makijuki besi ni e jikon moro ni e sitting room kiang'oni kure. Owada koro ka jalweny to biro gi shopping chunye lero bende osebudho ne jaode. Jalweny biro ma Masai bong'e omoso Masai yawone mabe kubwa mambo Masai dok dwa wacho wada jogetgi. Idhi donjo jalweny pok ochopo e ode pod olidho mos. To winjo sauti moro. Sauti moro ma chal ka gima jomoko pame e ode ka. To paka moro bende chal ka gima nang'o chak. Ing'eni jalweny koyo moro make to penjo ni yawa kosa dwenyo. To dok chien. Sauti na en sauti ma ok adwar mondo apim. En sauti mar paka moro ma ng'ada dago wada en sauti moro kanyo ma ok inyal yude. Jalweny koro kodonjo dier otieno omera ito koro kitimo omera biro ma there. Nitie weche moko miwacho kanyo. Nitie ok awuondi. There bidu gi wuodi ni koro ok idwar. Omera ng'ama dichuo te mane gi jaro moro. Ne nitie style moro ma koro ringo go to dugo wuodi ni ama ne wache. Iduogi iywa ini. Mane kaka richo samoro jalo ywa jo thurwa. Gima pimnwe ni polo nigi TV. Chieng' mibiro yalwa wadonje polo to Yesu nigi remote to screen maduong' kama ipenjo to ber sama pote dhi nanye. To tarika ariyo ne in kane. Ai tinye ni bedo nyaka icham wi Nyasaye matin ok inya yeye direct. Ikuongo ipenjo kwani tarika ariyo sadi. Gotiene miwuoye. Aeto Yesu golo ing'eni malaike wacho niya koro ing'eni kiwanja makor ka malaike kabito kabikudho gimani apoto timore manade nyaka no bagen gi Nyasaye gire. Yesu golo remote omera kitamo owade iyudo ka samoro ok awacho na puot dier otieno idhi manyo CD ok CD mar wer omeri imanyo CD monego tho. Imanyo CD idhi manyo kode ok yud wach ni mesa omeda pod imanyo CD piny runi to gima ne video no koro kiwanja de wuo iyudo kidhi kawo CD ochiko ibit monade nyathewa time gik moko magata kaponi obi yali kawuono to Nyasaye gire ngeni Nyasaye gire be gi polo nigi order nitie jodong polo nitie Yesu gere ai nitie jomiwang'o kitime gimoro ai no sana kiwuok oko ka kineno kori wuok oko ni kidwa bedo jarato bed jaragi chunya achiel we timo richo timukori chieng' moro biro tang' video nigi kong' achiel mereti mer iwuondri ni mer to kare ni tige to nyako moro koro ni ne video ni no yudore kanyo yo aya moro chako yudore samoro ni osiepe ni moko but mato koro mar nyiri beduru joma ber pile nyiri mawuothe group nyaka yud nyaka achiel ma en to ok ober ka jowadgi but en spokesman mar group no kimoso gini saseni ten moduoko kwani saseni ni wine mikelo waka ya jomoko chaji nyanga yawa nyaro chola oluongo nyaka wuon gi e gima tin no
Nyithindo manyiri nigi tabia moro to koracho ber. Nikech chutho watu wakia faida miyudi. Nyiri noyudo teko kanye manyalo wuondo godo ng'ato. Midhi gi pesa ni. Miwuoge fulisa ya, miwuoge pesa michaki doge fulisa. Idhi golo nyaka pesa mani pogo. Mer nyene dichwo kadhi out nyaka pogo pesa. Pesa moko bedo fuko makone, moko bedo koni, moko bedo chien. Moko iso e soksi miwach ni mato koro kagolo to kare ginega. Kama nyiri no dhi oyude teko. Moko convince go midugi dhi gol pesa gite. Akia. To chutho dhi afwenyo ni nyiri gir gi jo pesa. Iyudo ka jatelo ting'o 1 million nigi wendo mere wendo kwar samoro to wendo kwar mok ng'i gi wang' no ng'iyo mana ga goch welding king'iyo gi wang'i no to kethore to jatelo ting'o 1 million to gi gimoro mathin maromo ni gimoro maromo gi lweto mar ombulu ni temi yudo ko chopo tielo 12 gi jopo kacha to wendo wuondo jatelo niya mano te idwa donjo go kanye wada kineno mano te en gimoro makata kaponi ni igore kata miye nyathini aragor gini tang'nwa ga gini romo en gimoro mathin to nyiri ake kamano dhi ofwenye teknik ok mano kende ero samoro kuro oyieni tugo mondo mi ibel matin ng'eni ok miga ji tek samoro Nyasaye apio lemore omi matin mondo ibel tugo mera mago mama ni goga wangini poki dojo kata en gimi winjo makade timo tiendi ni tiwinjo tiendi budluth ni gi oko tiwinjo ko ywako mero to wajo machuo kaka Nyasaye no dhi ochwewa no dhi ochwewa mayom makiwinjo ka nyako ywak tiwinjo ka dendi gonyore mawelo ipuk welo kata time ni poko rom ai to gima lit ni nyiri gi to dhi go mbaka gin ga giluogo ni girls chat group WhatsApp group mo gacho ni ini moro ni beni apot kiri kato bedaima ingini mano omonde WhatsApp group gokinyi apot kiri kato bedaima atu ini mo gochine mage gik mane kasa ne gi simu gik mana neno wada yudo kanishe no iko mera mi kasuri jiro tino jinindo to iti kasuri ni kakwata sioni mzuri ukakwata disappointment. You take money to any disappointment, and disappointment chutho na punjira gi mama wa. Mama wa nenya lo disappoint era ng'eny moro makidugi ng'iyo to acho ni yawa. Wamiye degree kosane madara wene dalani. Mama wa nenya luok samoro, ng'eni en ng'ama kata kadwa dhi wuoth to luongo wa ikuongi lemonwa koselemnwa tirodho wa koserodhwa. To koro ungiso ni kowa uru nyaka seji. Chieng' moro osiepne moro penje ne yawa Nyasaye to nyithindi gi rodho pile kibiti idhi wuoth to kono gi ni mago ta rodho pile kamano nikech ang'eni makosa moro gidhi timo bang'a kapok kata kawuok to ang'eni gidhi timo moro Meet kosok meet. Come meet to nyis jirani ni wamor kanyakla. Just touch your neighbor, touch your neighbor, touch your neighbor. Chuo mae sabi kawe namba kane poki kao mae sa kotamore kone ni simi owacho chieng' michamo fechi to kik iluong nyinga so nyini mor manade gi wuoyi wadgi yaw nyiri osetamo wang'i koni tame koni All right, ladies and gentlemen, I know you've been wondering why I'm looking so cool and smart today. Sidio? Nata mjanipigia makofi. Simnipigie makofi. Ya suti tu. Kata kana kudua pamona. Pamneuru suit. Pamneuru suit. No. In fact, Samora Paroga need lawyers. My friend here is a lawyer. This is my friend in high school. Elias is a lawyer. I understand why lawyers wear suit. Kadie coat. Magi makatiri amboto ngatonge mani wacha die. Ira apa ni masud maka wajkari ambo to pudu wacho nari ambo ha Miriambo man go and use yuto mano kendo Miriambo Of course, thank you so much Stella Brenda at Twitch of Ramogi TV. Thank you so much for finding time to be here, and everyone else who is here.
And of course, if you have been wondering why I'm looking so cool today, ma en suit. Moko pim. Ma en suit mirwako. Ma eri suit makete tipimo koromi tikao. Okidini fundi pimi kato koro motari kapaga beach dwe mara boro. Koro kani kasfundi. Kasfundi. Of course, courtesy of Ogayo Gents Wear. He's seated somewhere here. Ogayo Gents Wear. Thank you so much. Ogayo, come. Kuja. Ogayo B. Just come. But dakini mi amano ya makuru. Ogayo dogado gibedi. Dogado. But bia. Bia. Hey. Baba, dakini kona ni bitimo kama mondo. Ambe alika kagini. Madam Koro. But don't get my deck. Don't have a put on sour. Don't have a put on sour. Of course, this is Derek Ogayo, the CEO of Ogayo Gents Wear. They have made sure that each and every ONAGI show will be looking cool and fresh, courtesy of Ogayo Gents Wear. Now, Ogayo Gents Wear, I'll introduce Derek just to say a word, and then we continue the show. Thank you so much. Habari zenu nyinyi. Wacha doluo ba ngeni ya kocha wacha. Ato manyo negi mana matetu aliyo. Kitiyo ni gicha tunasewe. Koro sani mdongo kama nti. Ana ususuja usomtomba. Anano kakakoneno ni. My name is David Ogayo. I'm the CEO of Ogayo Gents Wear. Ogayo Gents Wear has 3 branches in town. One at Moi Avenue, Brighton building next to Family Bank. Another one at Parliament Road, Embassy House. Then another one we have at Yala Towers. Ogayo Gents Wear deals in different men varieties, not only suit. You can do casual wear, you can do everything. We've got customer-made, tailor-made customer for the wedding. If you have somebody who wants to do wedding, for example, if you decide this is the suit you want, and you have, let's talk about 10 guys, you will give me like 10 days, I will import for you the suit from Turkey. As we do ready-made, we import, we do in bulk, we also offer wholesale services. Feel free, come try us, get one for your money, the quality. Go to feed your name, guys. Year of a new deal. Iniano. Agayo, Magibedongiano, Kosonde Nimamano. Oye, Kawado. Na bado wacho ni nyakasani penjo no nyalo mana duoko kende. Anyalo wacho ni en go to kara kethone. Anyalo wacho no onge go machaka kethne. Koro in gi ng'ato. Ok kopogore gi an ma in koda ka. In gi ng'ato. Oginde no kalweta onge ring. Onge come. Ladies and gentlemen, put your hands together. Give a round of applause for the only creative teacher, Kalausi. Wapi makofi ya Kalausi? Karibu sana mwalimu. Good evening, class. Welcome to our evening remedial classes. Yeraudu dok mapunyugo Kisungu, Kiswahili, Dholuo. I'm gonna bear kugide. I will mix. Koro. Anyway, ndio nimerudi. I am back. Nilikuwa nimeenda kusikia vibaya na huko. On my way to this place, igena kala supermarket. Aido jama moronga na wacho ni weather photo. Huyo jamaa aamini kuona bei ya Pampers. Sawa, focus. So, first class or first topic, we want to prove that 2 over 10 is equals to 2. 2 over 10 energy. And this is how we start. Pay attention. We write 2 over 10 in words. 2 over 10. This letter T goes with this letter T. So we remain with 1 over n.
We omit waweyo division sign ni to wandike koya malo kodhi piny woe. Koro wadang'iyo ni letters gi alphabets gi gin number D e alphabetical order. W and number 23 e alphabet order. O and number 15 e alphabet order. E and number 5 e alphabet order. Alafu N and number 14. Kuro wadariwo gi. To kuro wa bring back the division sign. 23 plus 15 over 5 plus 14. Miwadi 38 over 19. 19 here once, 19 here 2 over 10 is equals to 2. Next, how to write 4 in between 5. Ng'ama nyalo ndiko ang'wen e abich. How to write 4 in, pay attention now we talk. In between Dukurwa. According bonus school fees. We start. How to write 4 in between 5. First, we write this 5 in words. What is the beach in? Which is F-I-V-E. We are done with 5. Now 4 in romance. Energy. I-V. We bracket it. What do we go? Get a bracket. We've written 4 in between. Spelling cow in 13 letters. Spell cow. Cow in 13 letters. Spelling cow in 13 letters. Ubachwa. Wachati. C-O-W. So we want to write this the way when you kaki wache no koro wadandiko gi in what? C-O-U. Koro wakwan giuru ka begicho papaga dek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Simple as ABC. Simple as ABC. Okay, we need to watch Nyanga Nikadu Motichula. Higher. Next, biology and sociology. Biology and biology from the word biological. Sociology from the word socialize. Koro e biologica. Inanoka mama konyuolo nyathi machal gi baba. To mano wacho ni biology, to nyathi oluongo ni biological child. To mama konyuolo nyathi machal gi jirani. To mano wacho ni sociology, magiso ni mama gi jirani no socialize, to nyathi oluongo ni sociological child. Otieko. 3. Yes. Madam, we don't go presently. Opposite of words. Opposite of words. One give words kaka antibiotics. Tomorrow and woman. Kuro wachak the antibiotics. What is the opposite of antibiotic? Nakifo katia marukongi yumeru. Kina you the opposite mar antibiotic, you split it and make look kuro wadongi antibiotic. So what do you give anti? Opposite of anti and
Anko. Koro iluongo ni Ankobiotic. Yawa. Umiyo wich bar nyithindo gi. Waduogo e woman. Opposite of woman, man. Opposite of boy, nega kikia kendo kibiro ka wuoye. What people the same thing? Worship late. Example matiyo godo ka woman, man. Koro ka wamanyo opposite mar boy, to waka uni do waketo ka koro wan gi boy. Yawa. Umiya wich bar, abo kwa kana transfer. Ada ni suri dolu endo mama meto mera. Duwe dolu bewan gitana kaliza sauti. Kosukia. Dolu ka bewan gitana kaliza sauti. Uwinja. Tana kaliza ko oda na tetia gigi mokumune no wacho gisuku mokuma very white kia ngogo. Ko very white oda na gitana kaliza sauti. Mano dolu angi mengen sin dolu endo mama meto manyaka gitana kaliza sauti. Kala koro chikiti. Kisungu wote ni very white. Very white. Gidoluo Rachar der. Kisungu mmoja cha kwacho kani very black. Very black. Gidolo wacho namo ratenti. Mwenye ka flow yawa. Yate dado riembe school. Sani kipar. Moka do wango niya. Very delicious. Very amo. Hey, somo kion yo ga. Very delicious. Gidolo metinde. Now, wana ko bumi awe ma school li pio. Can you please remove your books out of it? Write down the following. Ma ai omwa mo de temo. Ama vera. Omwa. A poacher fired a bullet at an antelope which is 125 meters away from him. Calculate the diameter of the bullet's nozzle, and question 2, calculate the age of the antelope in months. Thank you so much. I call over the name MC Kalausi.